hoe kaunti wa Migori okarowere mondo thegre kod josiasa matiyo kodgi e kelo koko e pachoka e kinde mabende gikwayo jotelo moyier e Kenya mangima mondo land kwe kod riwruok mar oganda. George Juma Miwaler. Jodolo mag dindego mag Roma ne wuoyi kinde mane rwako Joseph Ogada Mijondo kaka kardinal kata jadolo maduong' mar kanisa no mar New Life of Salvation Around the World e gwego mag Nyatike. Wach ni josiasa osebedo katiyo kod rawere e kelo koko e pacho kae. Kal mondo bed piny owuo gi raia mondo giwinj dwach raia. Ok wan ready to dhi ng'anyo pile ka pile nikech nyithindwa hinyore inego gi. Wera sani waneno ka kwe ok ber, waneno ka thoe nitiere, waneno ka lweje wuok e kona ka kona. Jadolo maduong' mar kanisa mar New Life of Salvation Around the World Mijondo wanjo telo nitiere kod ting' mar lando kwe kendo riwo oganda ka okwedo koko mane onenore piny Kenya e kinde ng'anyo mar Gen Z mane obag tarik 25 mar dwene. Ne jotendwa na gombo ni gimanyi kwe mondo wananchi owek hinyore ka giketo kwe kindgi eka wanyalo bedo kod kwe wan bende piny ka. Jodolo gi wanjo siasa go mos biro katiyo kod rawere pacho kae mar kelo koko nyithindgi giwegi to koro somo oko kendo ok negi e apaya ka ging'anyo ka bende koro gikon rawere ni nyaka koro bed motang'. Unu wegi ung'eyo ni nyithindu mang'eny somo mana oko e pinje ma oko. Onge ng'ato kata achiel ma jasiasa moseloyo kata madwano dhi olo makawo nyathinde mondo ket kaka security, to wan useketwa kaka gigeu mag kedo kendo mag lweny. Onge jasiasa moseikore mo confront wadgi kata mana gi ngum kata gi silaha, to wan kaka supporters wan emuhinyowa. Jalup Cardinal ma kanisa no mar New Life of Salvation Around the World Raphael Sura okwayo jotelo moyier mondo koro tine oganda e leo mopogore opogore ma oyiergi kendo githegre kod siasa momondo. Makelo koko en johera magu maero ema miyo ji gore e lweny. Ne wakwayo ni ukelnwa kwe e kindi jou. Komachielo jodolo gi bende ywak ni jotelo go moyier e kaunti ma Migori osenyiso akwede dindego mag roho ka giwacho ni onge jol malongo ma giyudo ka ukuom jotelo gi. Osebedo mang'eny e piny modinominate dinde mamoko, to mane ka pod arambe pod ok unyal miyowa, support ok unyal miyowa, sponsorship ok unyal miyowa, kwadonjo officers mau, to en mana ni adich duog chieng' machielo, to chieng' machielo no kowaduogo iru, to en mana siling 500 bora minyalo mi ng'at mobiro ofis no. Sami golo wan wadwa lingo mbul, wadhi gi mor kabisa nikech wuodwa konwa ni kino konywa. To ka gisedhi to wan koro kidhire to okiai odwa noni mang'eny ya kanye tanga mukeli ka ang'o mukeli. Hizi maendeleo yenye tunafanya kama ujenzi ya makanisa, kufundisha watoto wetu, kupeleka katika chuo kikuu, tuna shida kwa sababu mikono haitosheki. Tuko na mikono mifupi na kila tukipeleka tukiomba mswada kwa serikali ili watusaidie kwa kufanya mchango ama harambee.